nigi wacho ni ng'anyo mar mano mar kata koso ruako kata tiyo gi okumba mar SHA e ute thieth mag ji giwegi biro bedo ka dhi mbele nyaka sirikal chop dwaro maru. Hie en kotudore kod gope kende kose issues magu en mane momiyo sani koro jotuo kodhi ute thieth moko to ahinya to mago mag ji giwegi kaachiel kod mago mag ute lamo manitiere bor riwruok mar Rufa to koro iduoko gi ahinya to mago madwa chudo kokale SHA. Dr. Mam. Erokamano Joyce kuom penjo mipenjo. Kaduogo ko report ma ochiw ka jatendwa ma Rufa Dr. Brian Lishenga kane wuoyo to gi kendo gi jalupne ma Joseph Kariuki bende kane tayo wachno gi dhok ma Kiswahili. Ka wacho ni osiptende ma kibinafsi kata osiptende ma private hospital miluongo ni Rufa magin osiptende 700 e piny ka ok ni wawuok ni ok wacho ni SHA ok en gima ber. Gima wacho ni kindegi ka koro dhi igachiel ka pod koro an gi SHA wasobedo kwa wuoyo gi migawo mar telo mar thieth motele gi migosi Adan Duale, wasobedo kwa wuoyo gi migawo mar SHA motele gi Daktari Masi Mwangangi gi thuolo duto te makata weche mwaso wacho gi osechopo kuom jatelo mar piny Daktari William Samoei Ruto. To gik matimore gin gik mathoth, ok en mana wach chudo ma abro lero ne jowa mawinjo gi joma wamaneno e mbui mondo wabed gi twak, wabed gi lony mondo wang'e ni mae gima timre e piny ma Kenya to ere gima Rufa wacho ni onego tim, to ere kaka jo Kenya gi jok moko go nyaka jok manie telo nyalo konyowa. Mokwongo wachako e wach chudo ma ang'e ni ji mang'eny wacho ni Rufa kelo to ang'o miyo osiptende mag serikal ok wachi. Wan kaka Rufa wacho ni chudo ma SHA onego bed ni kaka nowach ni onego bed ni timre tarik 14 dwe ka dwe. Sani nyocha eka SHA olo gimoro matin kata gimiluongo ni peanuts e agulu mar osiptende mana tarik 23 mano nyoro gi kawuono ema gichudo. Dr. Mamo kiwacho ni en peanuts mane SHA oketo ni en peanuts mano mar pesa dima nyaka sani koro wacho ni mano koromo nyaka koro ung'anya kata uchunga tiyo koda okumba mar thieth mar SHA. Dr. Mamo. Erokamano Joyce, anyalo kelo ranyisi koro ka athiedho jotuo e dwe to kata dweche 3 mokalo to SHA onego bed ni chula bang' dweche 3 to amiyo bang' dweche 3 go SHA gimiluongo ni invoice kata receipt man mondo chula million kata 1.5 to SHA duogo chula siling 200 kata SHA chulo siling 2,000. Mane mapani dho wagunda wacho ni peanuts. Mane gima timre kanyakla e osiptende mang'eny ma ntie e bwo Rufa. Makata kuma wuoye e mbui e WhatsApp gi kuonde mwantie Facebook gi kuma wuoye gi jonku man go osiptende ginyiso ni oyo gima ochulwa ni kata mondo adhi anyiew go yath kata achul go jogo matiyo na ok anyal. Koro Joyce mane chandruok ma wan go mokwongo. Mar ariyo wan gi chandruok ni SHA tarik 25 dwe mar 8 jatelo mar migawo mar thieth migosi Adan Duale nochiwo twak ne jopiny ni claims madhi gana bilion 10 nyocha oke koa e system ni mago gin claims mag mibadhi. Wang'eyo kata kaka wan wasobedo e kind thieth kuom ndalo mang'eny ni mibadhi ntie, lakini SHA wuon kaka nochaki kaka notere bura e bunge SHA nigi yore mag yudo mibadhi, gin gi yore mar ndiko ne osiptende mondo ng'is ni wayudo gi mibadhi mae kaka wayudo onego bed ni miyo tarik 14 mondo iduok ni oyudi gi mibadhi ma kama onego bed ni timang'o iloko kata iduoko. Mae nochiwo chieng' moro to golo wach to mane kaka koro claims madhi bilion 10.6 nolal e system masani kata jogo man go osiptende nigi chandruok ni koro ange timango ka claim na chiwo February
to sani ong'isa ni kora dog February di dog manja tumi thiedho February ma beduoge osuptal ok dang samoro so chango moko so dhi nyaka loka moko kata so loko kuma kuonde ma gidake mane chandruok ma osiptende nigo mar ariyo. Mar adek wan gimiwa luongo ni claims management systems ma SHA nigo mane SHA chako nong'iswa ni claims management system ne ber mohewo mane nitie NHIF. Kinde NHIF kaka ng'at manigi osiptal inyalo neno ni claim mane madonjo mokwongo to mane michulo to inyalo kata kidhi e bank kata kidhi kuma iyude pesa tinyalo ng'iso ng'ato ni an gi claims kama kama tang'e ni idhi chulgi kama kama. Sani kuom wacho adier osiptende gi jogo manigi osiptende ok nyal ng'eyo ni SHA ere gima SHA dhi chulo, ere kaka SHA chudo, ere chieng' ma SHA chudo. Mae kelo gimiluongo ni uncertainty e kindegi. Onge kaka inyalo kelo cherno mondo ing'is jogi ni abro chulo tarik machal kama, ing'is kata jok makelo ni yath abro chulo tarik machal kama, ing'is kata migawo ma KRA ni abro chulo usuru tarik machal kama. Ma miyo biashara koro gore piny, biashara kethore, benki koro dhi koro goyo auction osiptende, wan gi osiptende madhi 23 mwasewinjo report moko mwayudo ni koro gin kuma koro so twe tole ng'utgi gichiegni koro lwar. Ma ok en kaka onego bed ni kinde mar thieth bedo e piny ka. Mago e kuom gik moko ma anyalo wacho ni wan gi wach kaka Rufa mwadwa ni olosi mondo wabed gi ler ni SHA mano pak malich mowach ni wan gi digital super highway ma pesa nenen mana 104 billion 104 mondo ang'o momiyo ok onyal tiyo to ang'o momiyo ok oti kaka moro manen ok en kata bilion 5 mar NHIF ne tiyo. Mage penjo ma wapenjo ni to oyo debed ni gima ne giwacho ni nitie ni kare en gima onge koso en gima sani en nyathi ma ochun gi wuotho kare en nyathi monego bed ni mol en gima no oket garaka kar mondo gibed ni en gima nogo nonro maber mondo ji obed kanyachiel mondo ng'e ni ere kaka itimo. Mane kaka paro chal mane gik ma wacho kaka Rufa. Erokamano. Ilero kanyo makare